Sirikal ma Siaya ochako chenro mar kwano jotije mag lwedo ma ong'ere kaka casual laborers. Migawo ma otelo ne chenro mag sirikal ma Siaya oyango ni gitimo mar ng'eyo kwan mar jotije go hie. Jagoro mar kaonti ma Siaya Joseph Ogutu oyango ni nonro ma kamano bende dhi konyo e neno ni mibadhi ogol oko chutho e sekta no kendo osara ochul mana jogo ma opuodhi. The objective of the head count was to ascertain that the county government of Siaya is getting value for money in terms of wages paid to the casuals, and also to right size the number of casual workers engaged by the county government in the various departments. Today we were carrying it out in Siaya, Alego Songa rather, Bondo and Rarieda constituencies, and tomorrow it will be conducted in Gem, Ugunja and Ugenya constituencies.